Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Kawuono adwani mondo mi atudra achiel kachiel kod daktari wa kantiere gwenge ma Kisumu mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage, kae to kokwa ketho kinde wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano Ruth. Kuom nyinga niluonga ni Richard Agai. Richard Agai ni wuok Kisumu West. An daktari mar wang', alonye yo mar wang'. Yes. Erokamano ahinya Dr. Richard, amor mar bedo kodi e penj laktar odiechieng' ma kawuono kotenore kod weche kata chandruok mar wang' ma bende wawinjo ni sani omuoch e pinje kata gwenge mopogore opogore. Seche mwamulo wang' kata kapok wadonje e tuoche mag wang' ka tuo mwadwa wuoyo odiechieng' ma kawuono. Ang'o momiyo onego bed ni rito wang' e yo makende mondo mi kik okethre kata kik oyud chandruok moro amora? Wang' onego bed ni rito nikech mokwongo wawacho ni wang' en dirisa mar del mar dhano. Koro wang' ni korite maler to en gima konyowa mondo wane gik moko, to mar ariyo omiyo ringrewa bende bedo gi lony kuom gik moneno kendo bedo gi mor kuom gik ma wang' neno. Nikech wang' miyo dhano bedo e yo mokwe maber moneno gik moko maber. Ma wang' onego bed ni rito kotenre kod twage mwasega bedo godi, wacho ga ni kapo nono ni moro okirito wenge ni kata chandruok odonje wang'i ma okethore kata mohinyore te en ng'ol ma beche tek mokalo moingo ng'ol duto te e piny, nikech seche duto te nyaka ibed gi ng'at masiri, ng'at matayi, ng'at mawuotho kodi. Adiera nitiere wach ni koso daktari? Meno mana adier makare kabisa, en adier makende nikech wang'i ka poni olal nikech kuom makosa moro kata kuom tuo moro, tiyudo ka koro ibiro bedo ni ikonyori mana gi ji kitimi yore gi mang'eny. Biro bedo ni idepend on ji mondo ichiem, iluokri, iwuothi, itim tijegi minyalo timo odiechieng' kodiechieng'. Mana gi ka ng'ato ema konyi, ok inyal timo kendi. Daktari, kawuono twak kata thor wach midwa ni mondo wang'i ane kata tuoche mag wang', chandruoge mag wang' midwa ni wamul en mane? Kawuono adwa ni mondo wang'i gimiluongo ni allergic conjunctivitis. Allergic conjunctivitis. Mae en En ang'o daktari? Iwinja maber? Awinji maber. Allergic conjunctivitis ni en gima mokwongo kaka nawach ni wadhi wuoyo gi dholuo, lakini thothgi wacho tek kod dho mag dholuo, koro nyuong wang' ni yie na mondo atigi ki dho kisungu matin nikech thothgi nyinggi ok yudore e dholuowa. To manyalo yudore tabiro wacho gi dholuo. Kamano. Koro allergic conjunctivitis ni en inflammation. King'iyo wang' dhano tiyudo ka nitiere pien moro momako wang' dhano, pien mo matin makwar mobawore pien. King'iyo wang' pien ma wang'i mamalo kata pien ma wang'i mapiny, ibiro yudo ka nitiere gima chalo nanga moro mobawore mared makwar. Bas mane mwaluongo ni conjunctiva. Conjunctiva ni seche moko bedo ga inflamed, tiende ni oyudo ka en kata gi kasoro moro, en gi tuo moro ma miyo ni koro kubed maber kaka onego bedi, onyalo kuot, onyalo chwero pi, olokore makwar. Koro mane mwaluongo ni inflammation ma iluongo gi dho ngere ni allergic conjunctivitis ka gimoro oatake. Ma en law kata lining ma bende thothne nitiere wang' kapono ni gimoro time mobedo inflamed. Seche miwacho ni obedo inflamed daktari, ni wacho ni wabro temo mondo mwaketi gi dholuo ma samoro kwa nyalo yudo gi dholuo to wapimo gima timore. Seche miwacho ni obedo inflamed nikech waneno picha maber mokalo, mano nyiso ni ang'o motime kata ang'o matimore kanyo? Seche mobedo inflamed tiende ni iwuotho kata idonjo e kuonde machalo kaka kuonde mwapidhe cham, kata buru donjo e wang'i,
ka buro donje wangi to wangi bedo inflamed, to kidhi kata kama bao yiende nitiere, idhi e forest, idhi e kama oduma nitiere, seche moduma golo simbo cha nitie buru moko ma oduma golo, koro mano nyalo miyo iyudo gimiluongo ni allergic conjunctivitis. Koro allergic conjunctivitis wan kodgi e migepe mopogore opogore. Wan kode ma wanyalo keto ni ok gin ma ger ahinya, to nitie kendo mager mediere, to kendo nitiere ma nyalo bedo gi ng'ato muda mang'eny kabisa. Ma isenyisowa ni wantiere kod kidienje adek mar chandruogni, en ka wang' obedo inflamed kata kobedo gi chandruok, to nikech kowuok kuom nying mar allergic, debede ni samoro nitiere kaka gik ma nitiere alwora ni ok winjre gi wang'i ma ang' nomi obed gi chandruok kata olokre. Awinjo kimulo kacha wino mag bando, awinjo kimulo kacha buru, awinjo kimulo kacha samoro yiende ma samoro nyalo golo gik mopogore opogore. Seche mama timore, gidonje wang', gikelo reaction e wang', gitimango momiyo waluonge ni allergic, manyiso ni wang' ok winjre kod gikoso. Mano kare, seche ma gigi odonje wang'i to gichalo foreign body modonje wang' ng'at mobiro kuom del, kech del ong'eyo gima ni kuome wuon ma ok odwar gimoro ma foreign. Koro iyudo ka seche ma gik mwaluongo gi dhok ngere ni pollen grains kata animal dandas gi, sama gidonje wang'i to gitrigger gimiluongo ni allergic conjunctivitis or allergic reaction to the body, to the eye. Ma kwanyalo kete yo machuok en tuo makelo. Awinji. Ma wanyalo kete yo machuok ni en tuo makelo kwar mar wang'. En tuo makelo kwar mar wang', to en tuo ma bende ibiro yudo ka pi wang'i be nyalo chwer, to ilo bende iwinjo ka wang'i ili biro dwaro ni mondo iduny. Mamago gin moko kuom ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo wacho ni oyo nyaka beni tuo makelo kwar mar wang' ni osemaka. Daktari, nyi wawinjo ni nitiere chandruok ma kama e gwenge mag Nam Chumbi kod alwora mare, wayudo ni piny libamba ma Tanzania bende gini ne nitiere, to sani ok en Nam Chumbi kende, nitiere nyaka kuonde moko kaka gwenge mag Migori, gwenge mag Eldoret. Debede ni ang'a timore alwora ni momiyo sani tuo ni ng'eny kuonde machal kod magi? Nitiere migepe mag allergic conjunctivitis mopogore opogore, to makoro mako ji alwora ma kuonde ma iwacho goeko, mano en gimoro ma waluongo ni epidemic keratoconjunctivitis. Epidemic keratoconjunctivitis ni en tuo mar wang' madwa chalo kod allergy, to en tuo ma ohero kuonde ma ji ng'enye, ohero kama ji are overcrowded, kuonde machalo schools, kuonde machalo hospitals, kuonde machalo chiro, nikech en tuo ma iyudo korka waluongo gi dho ngere ni en contagious, tiende ni inyalo yude koluwore gi environment ma intie, kimulo gimolil mo obedo contaminated gi virus, nikech en gima ikelo gi kute matindo tindo mwaluongo ni virus. Madebede ni nitiere gimoro e yamo e gwenge ma waluongo gi ma omiyo koro tuo ni ng'eny mokalo kuonde gi, to kaki wacho ni landruok bende olandore mapiyo piyo. Daktari, joma gi machiri kod tuo olandore mapiyo piyo nikech ok awinji maber. Olandore mapiyo piyo nikech wantiere kanyo. Olandore mapiyo piyo nikech en tuo ma kaponi imulo ng'ato kata imulo wang'i, tichak imulo godo kendo wang' ng'ato, ore nitiere kata mana dust mowuok e wang'i to chako donjo e wang' ng'ama chielo, to in gi tuo no tibende idhi mana yude. Dr. Hagai, ka wang'iyo gwengewa kata kopogore kod Nam Chumbi, tuoche mathoro kelo kwar mar wang' ging'eny ga koso en ga naka dichiel kaka koro mano tuchni, to kapo nono ni ong'eny othoro ga biro ka ang'o molokore kor lwasi ahinya ahinya?
Tuoche mag wang'gi iyudo ka kata ka koro wawach ni obed alaji, obed makoro nie kaka area mar Mombasa ni, gin tuoche mamoko thothgi biro ka climate is hot. Climate en kama iyudo ka kor lwasi liet kendo buru be ng'eny. Mage kuonde ma gihero ahinya. Maka piny liet to nyalo bedo mang'eny, ka buru ng'eny bende onyalo bedo mang'eny. Yes. Tudna liet mar piny kod tuoche gi, Dr. Hagai. Liet mar piny en ni nitiere mano konyo buru mondo move maber. Ng'eno ka piny ng'ich, tiyudo ka samoro koth ochwe, tiyudo pollen mowuok, ka en allergic conjunctivitis, to pollen mowuok e yien kata mowuok kuom sei bando ok yot mondo odonje e wang'i yo mayot kikompea gi seche ma piny otuo ma buru koro yamo ringo, koro ringo gi dust nyalo wuok kamoro amora, or idhi yudo buru moro komoko e kor gimoro timulo go wang'i tiyudo allergy. To kaka machielo ma koro mawacho mar Mombasa ni, ento en obiro gi waluongo ni en contagious, tiende ni gimoro amora ma inyalo mulo ma ng'ato mane osebedo infected omulo, tiyudo ayuda direct. Onyalo chakore gi wang' achiel kato about 7 ataro mar 70 biro bedo wenge 2, koro iyudo ka wenge kwar te ka en mar epidemic keratoconjunctivitis. Daktari, wathoro ga bedo kod gik mang'eny manyalo miyo ng'ato bedo kod wang' makwar. Namba 1 kuom gi kaka imulo nwa weche mag allergy, kaka allergic tuo mar wang' ma wawuoyeni, kata wamulo tuo mar kidieny mar virus makoro nitiere gwenge mag nam chumbi. Kopogore kod ariyo ma imulo nwa gi, ang'o kendo manyalo miyo ng'ato bedo kod wang' makwar, makoro ng'ato nyalo nena ni wang' ane to kwar saidi kaka ma wanene e pichani? Erokamano, wang' makwar nyalo biro nikech gik mang'eny mopogore ga allergy go. Inyalo bedo gi kidonda mar wang'. Kidonda ka nie wang'i kata ka gimoro gwaro wang'i matin, nduru mar wang'i marateng'no, ibiro yudo ka kidonda ka nitie to wang'i koma gino gwaro no biro lokore makwar, ma bende dwa chalo mana kaka muneno go eko. To koro kwar mare biro luwore gi kaka ohinyore maromo nade. Nitiere kendo ka gimoro wang'i nyalo bedo makwar. Ka in ng'at moro man kata kiyudo gima igir matek kata ifuolo, nitiere blood vessels moko mathindo thindo e wang' ma samikok, samifuolo kata saminyiero matek, ginyalo burst tiyudo ka koro wang'i iyudo ka nitie redness moro e wang'i kanyo. Koro mago gin gi achiel kuom gik manyalo miyo wang' bedo makwar. Thothne itudoga kwar mar wang' kod gik mopogore opogore kaka milerogo, to samoro bende inyalo tudega kod gik ma ji madho kaka kuong' kaachiel kod mamoko. Ma to timoga del nade kata timo wang' nade momiyo wang' koro loko kite malokre makwar? Iwachoga ni samoro ka ng'ato madho gimoro to wang'e nyalo bedo makwar. To en mana ni wang' ing'eyo ni oting'o blood vessel, nitiere msiba madonjo e wang' matero remo e wang', mamiye chiemo, mamiye oxygen. Koro iyudo ni congestion miyo ka gibedo ka kimadho gimoro ma koro iyudo kichamo substance moro ma ok ler kodi ahinya, kendo ichame in the excess, tiyudo ka koro msiba madonjo e wang'go obedo distended gi blood manie body ni, kore momiyo oneno ka gima okwar. Mama ne gima timore nikech leche matindo tindo matero remo e wang', koro kaponi keto gimoro e dendi to koro leche gi thoro bedo mokuot kata madongo, gikasore ma ang' no nyis ni wang' kwar. Dr. Hagai, yienwa mondo mi wakaw yweyo. To ka waduogo tadwa ni mondo mi wamulane weche mag gigo madonje wang' madel neno ni sum, kaachiel kod ywak kata jir mani wacho ni koro miyo leche matindo tindo ka barore, leche matindo tindo gi ka gibarore bende inyalo los gi kendo.
ponono ne gibarore gisigi barore en ang'o madhi timore ne wangi. Omiyo kik wadhi mabor kata matin, penj laktar kokalo Ramogi TV. Wantiere kod Dr. Hagai, entiere boma ma Kisumo, wang'iyo tuo makelo kwar mar wang'. Gin gik mang'eny mokalo. Kidieny mar ariyo ni ang'o gini ma wadwa ni mondo mi wapuonjre kik isudi. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Mondo mi yud wer mar yawneo kaka skiza tonari ni *811 *343#. Ng'e malong'o ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyako Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umetiwa kanindo. Ramogi Night. Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen Otieno. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Tuo makelo kwar mar wang'. Wantiere kod Dr. Hagai, entiere boma ma Kisumo, en jalony kendo laktar mong'eyo weche mag wang' mokalo. Wadeno kacha nitiere gik mang'eny manyalo miyo wenge ng'ato bedo makwar. Onyalo bedo gik moko kaka manyalo mi allergy, tiende ni dendi ok winjre kodgi. Ginyalo bedo tuoche mopogore opogore. Ginyalo bedo gigo mitimo in owuon kaka daktari nonyisowa ni samoro nyalo bedo ni ywak kati jir mang'eny kati folo mang'eny ang' no mi leche ka barre kaito ang' no kel kwar mar wang'. Daktari, gik moko ng'eny ka atere kaka ibiro ng'eyo ni ma en allergy, ma en tuo, ma en ibiro pogo gi nade ponono ni neno ka wenge ni kwar. Kineno ka wang' ng'ato kwar, to ing'eyo ni daktari en ng'at molony ma biro penjo jatuo gik moko achiel ariyo adek, to nitiere kaka ong'eyo mondo ong'e ni ma okel kod ma, to ma okel kod ma. To ka wang'i kwar, gima nyalo mondo mi ing'e ni tang'o mokele. Ka en mar allergy, biro bedo ka jatuo no biro nyisi ni wang'e ile, odunyo, to pi wang'e bende chwer. To ka en gimoro ma ok mopogore gi allergy, to onyalo biro konyisi ni gimoro nodonje e wang'e. Tie insect manyalo donje e wang'i, to miyo wang'i bedo makwar nikech koro nyaka idunye. Sama idunye ni, to kitieko to iyudo ka wang'i ochako lokore makwar. Machielo, onyalo bedo ni gimoro nogo wang'i, ng'ato nyalo go wang'i, or object moro ma foreign nyalo lwar e wang'i kiwuotho, mopogore gi gimoro gimogoyo, kato kanyo wang'i lokore makwar. Koro mago gin achiel kuom gik moko manyalo miyo wang' bedo makwar, apart from gik ma wawacho mokwongo ka.
Maka ng'ato biro iri, thothne utimo diagnosis nang'o, ibo ng'e ng'ato, tineno kaka wengene kwar, tugo mbaka, wadendo akakuluoge gani clinical history, koso thothne utimo diagnosis nang'o daktari? Thothne kaka kar wang' jatuo biro to ipenje gima otimo wang'e, to biro chako nyisi achiel ariyo adek, then in bende ibiro tie penjo mabiro penji nikech tuo ka tuo nitie kaka arrive at the diagnosis. Koro ibende ibiro penje gik moko kaluwore gi kaka ibende ing'eyo, then kanyo ibiro wacho ni ma ka en alaji to en alaji nikech ponano odunyo wang'e, mar ariyo owinjo gik machalo lolo e wang'e, kendo pi wang'e chwer. Samoro bende inyalo yudo ni light bende chando wang'e. To machielo ka en alaji nitiere test moko ma pod inyalo timo, minyalo tim e lab, minyalo timo blood through the skin, mago be nitiere. To sana mag alaji thothgi ok gibi tero gi e lab unless ni nitiere gimomiyo ahinya ma nyaka tergi e lab. Thothgi biro mana negi tithiedhogi kaka gibiro. Ma kwar mar wang'ni kapo nono ni en allergy to landruok ne ok nyal bedo mayot ahinya, to kapo nono ni en mag kute mopogore opogore to landruok nyalo bedo mayot. Ka en ma nitiere manyalo budho aming'a, to nitie ma landruok ne nyalo bedo mayot, to nitie bende manyalo biro to ok obi budho. To nikech asat now kaka wang'eyo, waonge gi universally accepted protocol mithiedho godo alaji. Ibiro thiedhe mana kaka ubiro, kaka iyude. Mane momiyo iyudo ni ka ng'ato nyalo bedo gi alaji to miye yath mopogore gi ng'achielo, pod gichango. Magi mitemo nyisowa ka Dr. Hagai ni kapo nono ni ranyisi ni nitiere kuom ji kata duto te ot, kik ji wach ni ma e yath ma ng'ani notiyogo kod imiyo ng'at machielo. Nikech kaka yadhni nyalo konyi opogore kod kaka nyalo konyo ng'ato. Koso? Imana adier. Nikech kata mana makuri neno chando ji e pinje ma wawacho kaka Mombasa Gerika, iyudo ka yedhe mithiedho gigo malong'o onge, to en mana ni gima nyaka bed observed malong'o en mana protocols ila mane watiyogo ndalo COVID ka. Nyaka imek ilog lweti maler, kimulo jatuo ilano tirwako nyaka ibed gi medical gloves, nyaka ibed ni chenjo gik mitiyo godo, to make sure ni jatuo bende bedo maler, bende oritore maler, ma ok omul gik moko manyalo spread tuo ni ne ng'ama chielo. Ma kapo nono ni en thieth, to thieth bende dhi pogore kaluwore kod gimokele. Wawuondre daktari ni samoro kele kod buru, ma kaka ni wamulo ni ng'enye cha nyalo kele. Samoro okele kod liet mar piny kaka ni wacho cha, nikech koro miyo buru bedo mayot. To samoro gin gik moko kaka wino mag bando. Thothne thieth thoro chalo nade? Thothne thieth mar alaji wakawo gi e migepe machalo kaka wanyalo keto migepe adek. Wan gi gik mamiyo wang' bedo mayom miluongo ni lubricants. Koro lubricants gi mwakete wang' machalo kaka artificial tears, mana achiel kuom gi. To nitiere yedhe moko ni antihistamine. Antihistamines gi watiyo godo kwaketo kuom wamiyo jatuo, to kendo wanyalo miyo gi yedhe mamoko mopogore gi mago, to bende pod gidhi adhiya maber. Thothne thieth thoro kawo thuolo marom nade? Kuom ranyisi kapo nono ni omi ng'ato antihistamine kaka ni wacho nwacha, onego bed ni otiyo kodgi kuom thuolo marom nade? Koro magi to pogore oluwore gi type of allergies. Nitie allergies moko mar self-limiting, moko nitie mabiro kawo muda matin, moko nitie mabiro run a chronic course manyalo kawo muda mang'eny. Koro thothne sana within 2 weeks onego bed ni gi resolve. Jumbe ariyo. To kapo nono ni jumbe ariyo gi pok orumo, onego bed ni timo nang'o? Idok ka laktar kosi timo nang'o? Kapok orumo gi yedhe momiyi, to chuno ni nyaka giduog kuom laktar, nikech mokwongo
samoro nyaka biro chuno ni walok ni yath seche kapok orumo after 2 weeks to wabiro loko ni yath to nikech ka okiduogo to yedhe mwamigi moko samoro wanyalo miyi moko man gi steroids to wamiyi ga return date manyaka iduogi to nikech ka okiduogo midhi kodgi mbele steroid giyudo ka gitemo duoko kingo mar body piny koro inyalo yudo ka nyalo miyo wangi chako bedo gi other problems to nikech inyalo yudo ka jotuo moko kisendiko ne yath samoro dhi koro kong'e yadhni to dhi account to nyiewo koro kuduogo giri kato chieng' mochako duogo iri to yudo ka koro component moro mane idwaro ni nego bed ni bang' 2 weeks cha iseloko koro yudo ni oseketho wang' nikech odhi to nyiepa koro koduogo giri to wa recommend ni nyaka kosemiyi yath to after period mumino tidok neno laktar chako examine wengini then oneno konyalo miyi further medication. Ang'o mathoro timore e jumbe ariyo daktari ma samoro ineno ni mae to en allergy imiye yath mar allergy otiko jumbe ariyo to pod chandruok nitiere ang'o timore ka yath ok otiyo ang'o timore ka obedo kod complication ang'o motimore ka koso nitiere gimoro mane ithiedho ma oken seche moko nitiere ni kaka koro allergy tiyudo ka imiye yath to gimwaluongo ni allergen tiende ni gima miyo allergy timore ni pod en odok adoka od chato yath bo tiyogo koro sei ni allergy nyalo biro nikech kaka achiel kuom gik moko manyalo kele en gimwaluongo ni animal dandas buru mawuok kuom pets mwahero kaka guogi paka to kata mana gi jamni ma wan godo koro yudo ni miye yath to pod odok adoka e the same environment to pod kosedok to pod tuo ni pod mana nitie koro nyaka find out mago be gik ma nyaka inyise mondo dhi kodok to make sure ni gigo koro avoid to nikech kaka inyisi mokwongo cha nyuongo ni thieth mar allergy malong'o onge en mana ni yedhe mwachiwo gitemo mana reduce symptoms mag allergy thieth malong'o to wangi chwer koro wangi kik chwer kane redness nitie koro redness odok piny thieth malong'o to onge to gima ahero ma imulo kanyo daktari e kidieny ni ma oganda onego bed ni chiko negi itgi maber ni kapo nono ni intiere thieth kata intiere yath to nyaka ikuong ing'e ni alwora ni chal nade debe ni buru ema kelo ni chandruok no inyalo bedo ni tiyo kod yath to pod isike buru cha Dr. Hagai wacho kacha ni pod ibro bedo kod chandruok matamre gi nono ang'iyo kacha sa hata neno ka waikore mokalo mondo mwakawie ote kata simbe mag oganda wato bang'e ka wadonje kidieny mar adek kapok wachopo kanyo daktari tudruok mane mantiere kod luoko lwedo gi pi mamol gi sabun kaka ne watimo diere mag covid nikech magi gin moko kuom gigo ma iwacho ni onego bed ni timo keto ler kik bed machiegni ahinya kod jatuo makoro inyalo mulia mula aoyaye to jatuo ni bende nyaka ng'i kaka ritore e yo makare kwar mar wang' luoko lwedo gi pi gi sabun kwar mar wang' bedo mabor kata isolating jatuo no wawuotho nang'o erokamano luoko lwedo gi sabun iyudo ka konyo mang'eny ahinya nikech iyudo kaka tuo mar epidemic retoconjunctivitis makoro omako chuny oganda mang'eny yo nam chumbi en obedo caused gi virus moro nitie miluongo ni adenovirus koro adenovirus ni en gimoro matin ma ok onyal neno kaka viruses mamoko koro seche ma imulo jatuo mani kode kati imudo ya ine mtoka to kara jatuo moro be ne ni kode bende omulo dot ma mtoka no kalo koro chuno ni nyaka iluok lweti maler gi sabun gi pi maringo mondo gol microorganisms germs moko matindo mupondo e kind lweti moko mondo ogolgi o reduce gi or onegi mondo kiki kaw tuo ni ibendi miri kata minga machielo o makata weche mag mos gi weche mag mulo chumbe mag matatu weche mag mula wenge ni kachiel kod dhogi kapo nono kiluoko lweti gi pi mamol gi sabun nyalo miyo wachandruok mago nyalo miyo wachandruok nikech nyalo yudo kinyalo paro malong'o jimoni ndalo mane covid nitie gik machalo homa gi ne onge outbreak ila makori neno gi ne onge nikech ne wan gi disinfection protocol iyudo ka ji luoko lwetgi kamoro amora ma gintie ji umo umgi
ji ok mul gik moko yuma koro yudo ka tuoche mang'eny ng'eny gi ne onge to nikech lwet dhano lil to lwet dhano ni kendo spread tuoche mang'eny kabisa koro yudo ka mosruok ma ji osiko mosore ji hagore gi magi methods mi transfer godo tuo kaka koro mantie no hagruok mosruok mano en method ma tuono medo landre godo kabisa koro iyudo ni ok onyal rumo e yo mayot ka gigo ok ng'ato observe. Erokamano nya daktari wakauyo daktari wacho ni mosruok hagruok go lwedo ni kelo chandruok mang'eny mokalo kik idhi mabor kidieny mar adek en kidienyi mondo mi wago mbaka kod Dr. Hagai e chenro mar penj laktar ma kawuono kik isudi. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musaja kadala. Justice for all. Miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Kodhi mapidho ni en kodhi magolo production ogolo rabuon makwar. Rabuon en gi yuto moloyo bando matin nikech en ok oti gi mbolea. Rabuon kise iko puodho maber to ipidhi apidha mbolea ok iketi kendo ogolo pesa maber. Rabuon kawo dweche 3 kata 4 to chiek igole agola. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen. Make Jaguar smarter with Airtel as we continuously expand our network. Enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544# or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Jatend piny Kenya William Ruto mako chung ni Kenya biro tero bila e piny Haiti kata doko ni doho nyocho kumo chenro no. We are also finding that His Excellency Dr. William Ruto is not a very good listener. It is important for the head of state to uphold the rule of law. Judolo wuok oko ka seyo jatend piny Kenya William Ruto ni oloko kite kendo dhi ataro gi singo mage. MCA moro ma Machakos tiende oture kinde rakruok gi askeche mag tend county ma Machakos. Penj laktar kikwemo kitudori kod Trevor Geni Sachiel winjo moko kuom weche magiko ni antere kod kwache line. Kwach halo penj laktar? Penjo ni winge moko mang'o pige kona marachar. Ang'o makelo gi? Wang' moko bende lunga ni alunga ni ahila gi sate to gil ni ahila to kidunyo giwuoge kidunyo gi pien pino wang' kato gi lokore makwar. Aita ang'o makelo gi? Ang'o miyo ka ng'ato ng'iyo welding machine gi wang'e to wang'e bedo gi problem. Erokamano ahinya. Daktari, iwinjo penjo go kendo wakwayo ni mondo mi imiye nyawadwa no konyruok otenore kod penjo ma ne entiere godo. Erokamano ahinya. Kuom penjo ariyo mopenjo go mokwongo, gima nyalo miyo oyudo ka wang' go mano to nyalo bedo gin bende gin gik mang'eny manyalo kelo mano. Sana ka wang' go kineno kololo nitiere wang'i ogowe kona kaka wacho no.
nitiere gik moko germs moko matindo tindo maluongo ni bacteria. Ka yudo ka wang'i obedo infected gi bacteria to inyalo neno ka wenge nigo magolo lolo ate samoro gine kona kanyo. To kata mana allergy wuon bende nyalo miyo wang'i go magole ololo moko ma yware machalo tol. Mago bende nitiere minyalo yudo ka in case en mar allergy. To penj machielo mare king'iyo welding tineno ka wang'i kebedo kod chandruok. Wan kode gimoro nduro wang' kanyo ma waluongo ni pupil. Pupil ni onego bed ni o control light madonje wang'i. To samoro yudo ka sami subject wang'i to light ler mateko ne ng'eny to nitiere cells moko e wang' kucho ma cell ma ler no dhi bleach. Kose bleach tiyudo ka koro neno tamore. Iyudo ka koro wang'i chwer pi, ok inyal neno, ineno darkness for some time. Tiende ni iketo wang'i oneno ler mang'eny ma ok onego bed no neno. Mane momiyo iyudo ka jogo matimo welding ok wayienegi ne mondo gitim welding ka ging'iyo ler no direct. Ibiro yudo ka gin gi shield moro ma giketo miluongo ni protective shield. Protective shield ni giketo mondo protect wang'gi kik hinyre, nikech light no king'iyo to wang'o gimoro ni retina. Retina en membrane moro e wang'i kuro moting'o cells ma miyi neno. Koro seche ma light mang'eny odonjo to iyudo ka ketho retina no. Emomiyo kwadwa ni mondo giti maonge shield. En ler mang'eny bro wang'o retina mantiere wang'i ma ang' nomi wenge ni kethre. Mano en ote mageno nochopo maber. Daktari, nitiere kamoro momulo kanyo wang' masik ilo sate tidwa ni mondo mi guonya makata item ng'iyo ni nang'o matimore to wenge gi ila. Ang'o ma ng'ato nego bed ni timo seche ma wang' ilo ahinya kapok odhi ir laktar? Kapo ni wang'i ili kabisa kapok idhi ir daktari, the first thing monego itim, kaw nanga maler kabisa tiketie pi ma cold. To kisekete pi ma cold titan wiyi kadok ka ng'eyi matin timiyo wang'i to ipress gi nanga no ikete wang'ini kimiyo, ok iket kineno, iketo kimiyo wengini. Kiseketo kimiyo wengini ti press matin for a few minutes, then iweyo tiyudo ka soothe the eye to itchiness no dok chien makata pok iketo yath moro amora tibo yudo ka itchiness no dok chien. Pi mang'ich kata namba ilo matimore ni yudo ka koro odok. Pi mang'ich kata ni dipe nanga mang'ich. Otimang'o okweyo wang', debede ni wang' no chokore mobedo maliet momiyo no ilo, debede ni ang'ane timore makae to pigni dhi to kweye makoro kata gima ne ili cha lal kata dok chien. Okine ka always do kata joma go mpira. Iyudo ka seche magigo mpira ka gimoro hinyo tiendi tiyudo kikelo ni gimoro mang'ich tikudho ni e tiendi. En gi cooling effect, en gi soothing effect. It will try to obro time mondo tam nerves mondo kik transmit itchiness miwinje wang'i mamiyo machuni ni mondo igwony. Ero kama na daktari, mano ote modonjo maber mokalo. Ka wenge ni ili kikimed dunyo imedo ketho wenge ni. Ka ukitamba mang'ich kaka daktari wacho no iketo epi katikete wang'e. Atiere kod penjo mowuok kuom nyar Joy. Nyar Joy wacho kata ni entiere gi nyathi masa mochiewo to wenge ne ochiewo ka wenge ne pink kata yellow. Manyalo bedo ni ang'o matimore kuom nyathi nyar Joy? Nitiere gima luonga ni pink eye. Pink eye bedo ga in most cases obedo nikech ka nyathi nigi viral infection mar wang' mana chiel. To sana wang' nyathi matin koro akiani en nyathi ma higa di? Okolero nwa daktari. Okolero. Okay, sama okolero no nitiere gima iluongo ni ka jaundice. Jaundice ni nyalo miyo wang' bet mayelo. Tiende ni nitiere kethruok, damage mar red blood cells in the body nyalo miyo wang' nyathi matin bedo kod kala mayelo king'iyo neno ka en yelo. Koro such a person
koyude to nego bed no dhi osiptal mondo cheke ok onyal weya aweya no chak thiedo wang' mayelo koyudo ko nyathi to otere osiptal tie gik manyalo miyo bedo yelo mang'eny mopogore gi mano. Ma rangi mar wang' bende nyalo nyiso ngima mar ng'ato kata ngima mar nyathi. Kuom ranyisi kolokore pink kaka mwacho ni pink eye no nyiso gimoro nono, kolokore ratong weche mag jaundice go bende nyiso gik moko nono, konye obiro makwar bende nyiso tuoche kaka mag allergy kaachiel kod chandruoge mane ileronwa ka. Mano kamano. Antiere kod penjo moro mowuok kuom Bernard daktari. Bernard wacho kacha ni njaga mang'eny timo leche mag wang' nade? Njaga mang'eny. Ok awinjo maber. Njaga mang'eny ka ng'ato ywaye mang'eny mokalo, thothne wang' lokore makwar. Ponono no dhi kako dhino. Wengege bro timore nade kata bro bedo nade e ndalo manyime mabiro? Well, sama ng'ato madho njaga mang'eny, iyudo ka nitiere distension of blood vessels, kata iyudo ka there is congestion of blood vessels, mana kaka nawacho cha, iyudo ka koro wang' becomes red, nikech the blood vessels surrounding the eye are engorged, nikech wang' kanyo nitiere blood vessels matindo mang'eny to gin superficial. Koro iyudo ka seche ma ng'ato madho yath mang'eny miluongo ni njaga no, to yudo ka gibedo engorged, koro blood is not flowing the way it's supposed to flow. Koro ineno ni wang'e is too red. Erokamano nya. Antiere kod penjo machielo mowuok kuom Liz, wacho kacha ni wenge ne ok kwar, mak mana nigi ilo to gigolo pi mang'eny. Chandruok nyalo bedo ang'o? Mano in most cases en allergy, nikech allergy is one of the conditions mamiyo wang' bedo kod itchiness. Yeah, kendo feel like rubbing. Ma koro gima onego bed ni otimo en ang'o? Onego bed ni nono ni to en ang'o makelo allergy ni, debe ni en gima ochamo kata en gima nitiere e alworane, koso odhi adhiya ir laktar mondo mi obed ga kod antihistamine? Mokwongo gima ber mokwongo en ni chutho kwongo onego ng'e kaka wawacho ni allergy biro gi gik mang'eny, to gigi thothgi moko nitiere e ute mwadakie, moko nitie puothe kuonde mwadhiye, kata surrounding environment mag utewa. Okwongo ng'iyo ni seche mage ma giwang'e no ile moloyo. Kowuok oko ng'wedo mafua moro, or seche moywecho, koso seche moloso lepe moko, ogo pas nangane moro, ema gino chakore, koso entie throughout. Koro mago gik mokwongo ng'iyo mondo kapok obiro irwa. To be mar ariyo, advocate ni chutho ng'ama nigi wang' machalo kamano itemo iluoko ga wang'i most of the time. Iluoko wang'i maler gi sabun, running water, mano kendo konyo mang'eny kabisa e wang'. Daktari, antiere kod penjo machielo ka okalo Facebook page na penj laktar Celestina. Celestina wacho kacha ni entiere kod chandruok, otiyo kod angolo, orwako angolo macho ine, to chopo samoro ma wenge ne ol, wang'e ola gi neno kabisa. Wacho kacha ni wang'a ol kod neno kaka sani ne giseol chon, ma achako miyogi to nindo bende ok oinga. Debede ni otiyo mang'eny gi wenge ne, overwork wenge ne, koso en ang'o matimore ka? To en ang'o ma onyalo timo mondo mi okonyre? Sama wenge ni ol, seche mirwako glasses gima wawacho ni prescription lenses, seche miwinjo ka wang'i ol, mano tiende ni lenses gigo nyaka ter for checking, nikech either they are over prescribed or under prescription. Onya bedo ni omiye lens mang'eny kata omiye lens matin ma opogore gi ma wang'e dwaro. To nikech kiyudo lens maber onego bed ni okonyi neno kaka your natural eye, ok onego medi problems. Koro mano ng'at monego dog kuma yude glasses go mondo cheki kendo. Namba mar SMS en 23600, mane namba mar SMS 23600. Namba mar simu bende nitiere screen mari, to bende nyalo yudo kokalo Facebook page en penj laktar kata Ramogi TV #penj laktar. Daktari ayudo penjo mowuok kuom Monica wacho kacha ni oje higni 18 to wang'e chande. Koro penjo daktari ni wang'a ila to gibet makwar e lechegi kendo pudno. Kae to ote machielo bende wacho kacha ni apenjo wang' ma samoro wang'i dhi kagima dhi imore kendo bang'e duogo maber. Debede ni ang'o ma
kelo chandruok makamaa. Kae to penjo mogik makawgi lakseche gi wuok kuom Lilian kantiere Kisumu, openjo kacha ni to en ang'o mathoro miyoga wang' chwer remo. Dr. Hagai. Wang' nyalo chwer remo kaponi gimoro hinye. Mano achiel. Wang' nyalo chwer remo ki overrub go. Inyalo rub me burst the tiny blood vessels. That one can cause bleeding. Wang' nyalo chwer remo ka nitie infection modonjo e wang'no. Haya, penj machielo mar wang' mar mailo. Wang' mailo chutho to en allergy. Allergy is the only eye condition ma will present gi itchiness. In most cases, allergy nyaka bed ruled out mondi kapok iparo gimoro amora. Daktari, wang' ma chwer remo, seche ma wang' chwer remo, ma en gima ng'ato onego bed ni bedo go ot adier, koso Lilian onego bed ni timo nang'o, nikech thothne cases mag wang' ma chwer remo tin ga, to kiwinjgi to nyaka bed ni en gimoro ma serious. Wang' ma chwer remo ma jure, ng'eni samoro ok owacho maler, onego nyiswa ni wang' di chwer remo outside ma trickle outside, koso en wang' ma lokore remo inside, nikech gipogore. To ka en wang' ma chwer remo malor ma is trickling out, mano wang' ma ok onyal thiedho kende, be ok onyal bedo go e ot. Kata obed mana molokore makwar ha, to ok ong'e gimitimo. Mano nyaka obi e kinyise ni to en ang'o matimore kuome. Ok onyal ng'eyo gi e ot. Yes. Penjo machielo, daktari, owuok kuom Frank, openjo ni wang' arama to gimoro okuot marateng'. Ok onyisa ni okuot gi kar kanye, kata kamano wacho ni wang'e rame to gimoro okuot marateng'. Seche moko ochuore, debe ni ang'o matime? Okuot marateng' to rame, samoro bendo winjo ka chuore. En mane ok awinjo ni okuot gi kar kanye gi marateng' ni. Mano to tek wacho, ok anyal ng'eyo. Mano tek wacho nikech ka en gima konyisi no kuot gi kanye, to cha osekuot for how long, to chalo nade, to maybe inyalo make a conclusion, but kaka wacho no tek ng'eyo. Daktari, atiere kod penjo machielo ka wacho kacha ni nyajimo penj na daktari to yadh tuo mar wang' makwar en ang'o? Moro en allergy, ni sewacho ni antihistamine, kato bende nyaka ing'i to en ang'o mamiyo i-react, kata wenge ni timore kamano, kato mano ema i-avoid. Kopogore kod mago, wang' makwar, thiethne nyalo bedo ang'o? Ponono ni ok en allergy. Ka ponono ni ok en allergy, wawacho ni nitie tuoche moko manyalo miyo wang' bedo makwar. Koro wang' ka kwar, inyalo keto wan gi gimoro miluongo ni povidone iodine, mano e gima wa recommend minyalo ti godo, to ok githiedh wang' as such, but they help relieve the redness mantiere e wang'. Gikonyo mondo redness odog piny. Koro mago gin achiel kuom yedhe ma ng'ato nyalo tiyogo. But chutho wa recommend ni ka wang'i kwar mamiyi luoro kata miyi buok, dhi e osiptal mondo nyisi ni en ang'o, nikech tuoche duto te mamiyo wang' bedo makwar ok gin allergy kende mag wang'. Tuoche mag wang' manyalo miyo wang'i bedo makwar ging'eny. Daktari, bende kwar mar wang' nyalo ketho wang' chutho ma ng'ato lokre muofu koso? Kwar mar wang', most things mamiyo wang' bedo makwar gin gik moko ma simple kaka allergies go gin gik makalo. To nitiere forms moko ma ka ok ing'eyo, kaka wan gi moro ni vernal conjunctivitis, vernal keratoconjunctivitis, iyudo ka en involve the membrane ma wawacho cha, to chako involve the eyeball itself. Koro iyudo ka onyalo miyo wang'i bedo makwar, wang'i bo bedo makwar, to ofomo kendo membrane e iye kanyo, manyalo cover kata wang'i no. Mano en gima nyalo miyo wang'i kethore matho ka ok ibiro hospital mokonyi. Ma en gima nyalo kelo nyalo miyo wang'i tho completely. Yes. Dr. Hagai, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, ng'ato dwa neni, inyalo yudi kanye? Obo yuda was Doctors Plaza ma Kisumu ka. To seche moko bo nyalo yuda Jaramogi Odinga kuma puonje.
Yes. Ibo miyo namba kuswabia bia Oasis. Anyalo miyo namba. Maena? 0722 847 202. Nyalo noenwa namba daktari. 0722 847 202. Erokamano nya Dr. Hagai, aduoko ni erokamano makende kuom kawo thuolo mari ibiwa go mbaka kotenre kod tuo makelo kwar mar wang', mabende lero nwa nyalo biro kotenre kod gik mang'eny mokalo. To kik ng'ato kawe yor oyuma te matek mondo mi iyud thieth madwarore. Aduoko erokamano makende. Erokamano ahinya nyanyongo. Erokamano ahinya. Mano Dr. Hagai, opimonwa kacha tuo mar wang' nyalo nyiso gik mang'eny madhi nyime e dendi kata madhi nyime e wang'i, kik ikawe yor oyiem. To kapok atieko chenro ni adwani mondo mi apar ni gima Dr. Hagai owachonwa, luok lweti gi pi mamol gi sabun kinde duto te. Kik imul wengeni, kik imosa mosa ji kae to imulo wengeni nikech ok ing'eyo ni ng'at ma samoro imoso ihaga ne omulo wang'e kata ne entiere kod infection mar wang' ma in bende ibiro kawo tikete wengeni. To maduong' moloyo ni in owuon emi nyalo ritori. Kineno chich moro amora tem matek mondo mi ine laktar. Ne jogo picha mawa, erokamano makende kuom tich maber mutiyo. Ne director na Philip Ochieng, erokamano mathoth. Producer na Papecho Koth, erokamano Nyameja. Kaachiel kod in jahera mar chenro ni, adwoko ni erokamano makende. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, oriti uru masani. Thank you so much.